Ponwa. Ekineno bende jaod bura ma county ma Kisii Doris Aburi oriwore gi jotelo mamoko e kwedo wach osuru e paro mar chik mar omenda mar higa 2023. Aburi nowacho ni piny owacho nyaka many yore mag nyago cham e puothe, ahinya to puothe ma thoro nindo ma ok opur. Jaod bura nolero ni pek mar nyago chiemo pacho ka ema ni malo moloyo, kendo sirikal onego ket chenro mar mbeko ting' ne jopiny. Kane oloso romo kod jopiny e alwora ma Kitutu Chache North, Aburi olero ni obiro kwedo paro mar loko chik omenda e od bura. Aburi en jaod bura mar adek bang' seneta machon ma Kisii Richard Onyonka kod Anthony Kibagendi e bago twak mar kwedo tend Kenya Kwanza. Sahi hata sandak kuvaa ni bei ghali, watu wameumia. Hiyo mambo ya finance bill, sasa una tax wa mama wako njaa, kesho na kesho kutwa nani atazaa na njaa? Hakuna hiyo maneno. What we want, tusaidie wa Kenya, tukue na policies ambazo zinasaidia watu wetu. Sasa mama hapo kuagiza, una tax yeye nini? Mama ana maji ya kupea ng'ombe ipate maziwa, surely una tax yeye nini? Watu wanapata mshahara una tax. Ukienda kununua kiberiti unalipa tax. Ukienda kununua unga unalipa tax. Saa hii unga ni pesa ngapi? Unga ni 200 and what? Hiyo sasa ni nini tunafanya? So hiyo finance bill wapeleka huko, tunaenda kujaribu kuangusha, tuende kuona hiyo mambo kama wako na namba za kupitisha.